Kagi a Palestina. Kawarabu. Kuro kumane gintiere. Ng'ene joluo kata pyramids manogeri Egypt. Joluo manogero. Iwacho ni pyramids thothgi ni e piny Sudan to joluo manogero madongo molo man kata Misri. Manogero. To kakoro wabiro gima wachiegni jo Israel mamiyo tich mar tim jo-Lawi guidewa. Tiyudo ni jo-Israel odhi odak Misri kamiluongo ni Goshen. En kama ne chiego cham kendo opidho jamni. E kama nene jo-Israel odhi odakie. To gidhi gidak gi joluo. Ma kakoro jo-Israel dok. Eka joluo bedo chako wuoth ka giluwo Nile. Kakoro giridore. Giridore gibiro. Kinde moro ago mbaka gosiepni ma Nyasaye oket chunye kama ber. Ogutu Gilbert mosenindo. Manyako ng'isa andika. Manyako ng'isa andika ni kata mana Cairo, boma maduong' ma Misri ni. Mano ne dala joluo niluongo ni kar riu, kama ore oriwore. Kata mana gine kata kibiro mwalo kama iluongo ni Khartoum ni. Karatum. Karatum en Karatum. Makoro Blue Nile biro, White Nile biro, to gimakore ka koro gichiko Misri. Koro chala tum. To jaduong' gima duong' momiyo wan gi chenro ni. Ji mang'eny osebedo ka ywak ni kit oganda luo chal ka gima lal. Luo kitgi gi timbegi. Ang'o ma onego wariti to ang'o ma kinde oseyombo? Kit jomoko ka giweyo ma ok girito gilal. Abiro nyisi oganda molal nikech igo e tichegi. Kar bedo matin ayudo ka jomoko ne rauma ka miluongo ni jogowa. Kendo ne berie tweng'o mar twang'o sutgi. Ma kit waindi. Kitgi mane gitwang'o. To nikech ne gidhi gidonjo gikawo kit wasungu. Jogowa onge sani. Gilal te. Gilal. Omiyo joko ka joweyo culture kata kitgi gilal. Omiyo joluo nitiere culture moko ma thuolo kaka pinyru miyo koro gibedo ma ok giti. Kaka mane kuom ranyisi? Kaka achiel kuom ranyisi. Joluo nene akinago laka auchiel. Ninago laka auchiel nikech wiki moko Ariyo. Achiel kaka ne lweny timore. Iyudo ka ji onegi kacha chande. Koro kudhi manyo ng'atu to biro fwenye kod wenyo pien dhoge mapiny. Wenyo kama. Koyud ni pien ni lake mnitie. Ma jaluo. Mano jamua. To ka en gi ka gina auchiel onge, mano jaluo ikawe dhi ike. Mano ne wach achiel. Awinji. Mar ariyo mano mitimo kamano. Ne nitie tuo moro ma misungu luongo ni tetenak. Ok ang'eye gi dholuo. Mane rindo lak ginene. Orindo dhonya. Komaki to koro laki oridore. Laki oridore. To koro ka ne laki oridore kamano, tikawo yath gi sari, tisoye laki momukni, imuonyo yath thiedhi. Maki ane kanyo mana matin nono, ibiro leronwa kanyo malong'o. Iwacho ni gik moko ariyo, wach tuo to kod ng'eyo ka ji nodhi e lweny jomoko tho. Ikwanonwa kido gi timbe ma kinde oseyombo. Mana bang' thuolo machuok kende. Moko kuom gik mane wawuoye yo mokalo ne moko kuom gi ne ok watieko. To kapok achopo kanyo, kadipo ni in gi ote moro ma inyadwa ni or Ramogi TV, tindiko mana Ramogi TV kata indiko SMS 23600 Ramogi TV kata indiko SMS 23600. Moko kuom weche mane wadong' godo mapok ne wawuoye Dr. Ogeno kod Professor Igolo. Ne wan kaendi kod dholuo mar odhi yweyo. Jaduong' ng'ane odhi yweyo. Erokamano Wad Gachieng'. Yweyo to kod dhi yweyo. Yweyo en dhi kama okwe. Kama okwe. Ma onge gima chandi. Ma koro ina kama okwe miling'ie mos. Chandruok duto man ga e piny ni onge kuomi. To dhi to en koro ni ng'ato dhi kama kamano.
To joluo ne okwacho ni ng'ato tho kopo ni gima nege ni oywaye ahinya. En tuo moro moywaye maber, koro ng'ama duong', ng'ama koro hike bo niang', to osebedo ka gini chande ma en ng'ama iluongo ni siranda gi dho alego. Gi ugenya mano ng'ama siranda, ng'ama tuo ywaye ahinya. Ma koro ji chan to gini chieng' moro notere nindo karang'o. Koro ka ochopo kama Nyasaye okawe, koro iwacho ni jaduong' odhi yweyo nikech gini be nyocha obare ndasi. Iwinjo ka mine joma biro ywagi wacho weuru ng'ani oywe. Weuru ng'ani odhi oywe gini nyocha jaduong' odhi oywe yao. Gino rame? Gino rame marich. Koro ka ji ywage to ji bendo chal maduoko ni tho erokamano. Nikar bedo gi rem manyocha omake ahinya manyocha odiye adiya ma jaduong' timo okoro kochal to jaduong' mawuon dala. Odhi oywe mondo okwe mos. Kure ma ji duto iwinjo ka ji wacho ni mane thur gi ji. Odhi oywe thur gi ji ma chieng' moro wan duto be wan ayude kuro. Koro ji yweyo ni ne en yo mar neno ni tho en gima okelo resruok ne ng'ato manyocha piny nyocha tuo chando malit. Tuoche moko nitie ma ywayo ji to kendo kata kineno wat nitie ywage aywaga kapod ongima. Wacho ni jaduong' Nyasaye okawe odhi oywe. Weuru ng'ano odhi oywe. Koro dhi yweyo ni ne wanene mani en yo moro mane waneno go ni kar wacho ni ng'ane otho. To wakete e dholuo moro mamiyo wadong' kod chuny moro mapod otegno. Ni ok otho. Odhi mana yweyo. Otho yo mamuol. Ma ok onego kata waywa to mirima dok hingo wadok waduoko ni Nyasaye erokamano. Dr. Game. Owad ka chieng' mana kaka professor wacho. Bende mana kaka nowacho juma mokadho cha. Ni joluo samoro miyo tho nyao mondo kik onen gima lich. Ma samoro joluo dwa kete ka gima en gimoro maber. Nikech kiwacho ni ng'ato dhi yweyo, nyisore ni kama nyicha entiere cha. Nyocha ok oywe. Nyocha en gi misigo mapek mane ture. Mano hewe. To bende onge pogruok kata mane Biblos mwasomo. Ibro wacho ni ka ng'ato tho to wacho ni ng'ani yweyo kata ng'ano dhi yweyo. Koro emomiyo en yo mar keto mondo tho kik nen gimo marach, to nikech inya kete mondo nen kare ni en gima ber kotimore ne ng'ato. Mana kaka professor wacho. Ka ng'ato ne nitie tuo mar sote moseywaye kabisa. To sama koro chunyo choti wacho ni weuru jaduong' odhi oywe. Koro miyo wacho ni motimore no kware ber nikech nyocho chandore. Kata ka ng'ato chandore gi tuo kata kapod en e piny ka to ka koro otho tiwacho ni ng'ano odhi oywe. Weyeuru oywe mos. Matiende ni dwa keti ni ng'ane tho neno kik bed ne ji malit ahinya. Basa janeno mara kata jawinjo mara dholuo mara ng'ato dhi yweyo ne en yo mamuol mane iluongo godo tho. To ne en kit tho ila mane. Ne en ng'atno endo motho bang' ywago kod tuo ma tuo sande, dende orame kata ka del mane remo, to kata ka samoro no hinyore ema koro ne kelo tho mara niendi. To remo rame madwa kalore ma koro ji bende neno ne mana lit ni yawa. To gini endi kendo koro timore gi ng'ani nade. Koro ng'ama no tho bang' tuoruok aming'a ma tuo loke jasote ma kendo rem bendo rame ma rem koro okalo tong' en kane koro otho. To joluo ne tiyo gi dholuo mono dhi yweyo nikech owuok e rem mane entiere chande, owuok e sandruok mane entiere mane tuo sandego malit chande, koro odhi mar mondo mi odhi oywe. Weche ariyo nitie ka. Achiel en ni ng'ani otho. To ng'ani otho mar mondo mi odhi oywe kaluwore koda sandruok macho nosandore godo manokelo kod tuo mane tuwe chande. Wach mar ariyo kaendi en ni maendi ne en dholuo mane joluo tiyo godo e luongo tho e yo mamuol mar mondo mi tho kik nere gimoro mager, gimoro magalagala, gimoro malich. Magi ne yo mane iluongo godo tho. Oleng'o lewe. Owad ga chieng' nyocha wacho juma mokadho nindo e bat. To kinyalo paro maber ni no wacho ni ka ng'ato nindo e bat to nyisore ni bat en gima ne
itiyogo kidwa ng'e ni ng'ato pod ngima. To kendo nwawacho ni joma chon kaka profesa nolero maber, joma chon ne ok yik ji gi sanduk, koro ne ng'ato timo ang'o ka notho to bat ne maniketo kaka pilo koro ma kawuono wadwa wacho ni ng'ato oleng'o lewe to lep en gima watiyo godo chiemo, to kendo en gima wuoyogo, to kendo en gimoro ma ok othor bedo ni koro nokete nobama ahinya, othoro bedo e kinde dhok e yo maber. Koro miyo ka ng'ato oleng'o lewe to nerane ni sama ng'ato tho lewe koro ti kaka en chen pile. Ineno ka koro lewe samoro wuok oko kata lewe koro bam. Koro wacho ni ng'ane koro leng'o lewe. Tiende koro ok onyal wuoyo, lep no kata chiemo ok onyal chiemo, to lep no wuoyo be ok onyal wuoyo. Nikech en gima iwuoyogo. Ka koro ma ogike sama ng'ato ok nyal tiyo gi lewe yo monego tigo, tiwacho ni oleng'o lewe. Oleng'o lewe. Professor Digol. Yeah. Leng'o lewe. Ing'e ni lep ni ema ka ng'ato ngima to en ema okonyo yore mang'eny. Lewi konye wuoyo, okonye e chiemo, okonye bilo gik moro, gima bilo gimoro ing'eyo kaka gino chal. Okonyo lepie morito dhano, nikech en momiyo ibiro kiro wach moro mabiro luongo ng'ato machiegni kata biro riembo ng'ato tero mabor. Koro kiwacho ni ng'ato leng'o lewe to nyiso ni lewe no koro ok ochung' tir. Lep en gima ochung' e tir e dhok ma gima kitere kone gi kone to mna tina gima omiyo. To ka koro chopo kama odhi oleng'ore kochiel ong'yalore kanyo ma koro kata kaka iting'e onge, nyiso ni ng'ano koro onge ngima, ngima ne orumo. Lewe odhi onindo kochiel odhi oleng'ore. Koro iwacho ni oleng'o lewe kar wacho notho. En yo mamuol miwacho kar wacho ni ng'ato otho tiwacho ni ng'ano oleng'o lewe. To kendo inyalo wach kata ng'ama miyo kata ng'ama dichuo. Kata mna ng'ama podie ka raga kotho to en ng'ama oleng'o lewe. Koro kit tho mar leng'o lep ni en iluongo kode ng'ata ng'ata. Onyalo bedo rawera, onyalo bedo dhako, onyalo bedo dichuo, duto ginyalo leng'o lewe. Kata jaduong' be pod inyalo wacho ni oleng'o lewe. Jaduong' be pod inyalo leng'o lewe. Janeno mara iwinjo ni kit tho mar leng'o lep en gima okwako ji duto. Onyalo bedo rawera, onyalo bedo jaduong', onyalo bedo ng'ama miyo, duto kata onyalo bedo ng'ama nyako, duto kadipo ni tho olal kode to iluongo ni oleng'o lewe. Mana kaka iwinjo noendo en ni lep en gino endo ma Nyasaye nokete ei dhok kanyo endo mar mondo mi oti tije mar wacho wach manyalo kelo ng'ato machiegni kata wach manyalo riembo ng'ato. Magi te lepe mawacho. Kukuro chupo kama koro lep ni endi ok nyal tiyo makoro samoro obamo nindo komora achiel, mano nyiso ni ng'ani koro oonge ngima. Emo joluo notiyo gi dholuo mar leng'o lep. Odok. Chan mat nyathi ng'ane odok. Warga chieng'. Odok ni itiyo kode e kuom nyathi matin. Nyathi manonyuol to kosenyuole kata osiptal to koneno kata wang' chieng'. Otho kasamoa gole. Koro wacho ni ng'ane to nokelonwa wendo to odok. Matiende ni ogidwa wacho notho. Matiende nyathi nok tigi dhulu mar otho. Nyathi mane nyuolo kata mabogno mano birgo to pok odako neno kata chieng'. To odhi otho to wacho ni ne wayudo nyathi moro to nyathiwano to odok. Tiende ni ok obiro mobedo. Koro mano emodok. To bende dok no bende nyiso ni nitie kuma noae. To ka ng'ato otho to wacho nodok kuma noae. Nikech ng'eny ji nigi paro molo joluo ni ka ng'ato otho to odok mana kuma ne ji oae. Koro mago to koro kwadwa donje. Mago gi metaphysics ma kwadonje. Odwaro twak machielo. Kamano. Professor Digol. Maeri kaka Dr. Ogeno selere. Dok en itiyo mana kode kuom nyathi mayom. Nyathi mayom tek ahinya mondo inwang' kiwacho ni otho.
kata ji wuok e gweng' ni ji dhi ywago nyathi onge ni nwang'o kata ni koro jodongo biro joma kijende kata ng'ato sembo rombe ne kata diek gi dhok ne dhi ywago nyathi mano gima onge chik luo chunge chik luo ng'ama nyathi ma konyuol to okodongo tono en iwacho ma gi muolo nodok to kata mine mobiro goyo mos ne men gineno ka mine biro to gibiro ka gikuyo ka giwuotho ka gilung'ore giboyore gi suke to ka gichopo kama entie to piege gimeneno ka ridore gikonye ywak to ok en ywak maduong' en ywak moro ma idenga mifike mana matine iumi auma mos kamano to odhi orumo mna kamano to wach nyathino odok ng'ano nwang'o nyathi ma wuoyi to erodok to nitie kamoro ajabu wadga chieng' kama nitie kane ma kata Dr. Geno be pod nyalo lere nyathi ma min opek kendo ng'e ni nyathi tero niyo kabiro to nyathini inyuole tinono ok ongima ok nyal wach no tho kosenyuole otho to onyuole to ok ongima dongo osebedo nyathi endo kori wacho na motimore dholuo ma dok temo riwe to ng'ato nyalo wacho ni nyathi mobuogi ma ok oneno wang' chieng' ma ok oneno ok kangima to bende ikete ma kata oyang' min tayo ogole oko to ogole kosetho kongima koro obende en nyathi modok to iluonge ni obuoge nitie moko mibuogo kata bang' dweche 7 mano nyathi ma ka obuogi kamano to bedo pona tere mani inasari matinde ni hospital kagi to pona obed dhano be jomoko nyithindo minyuolo 2, 3, 4 thoth gi ibuogo ok gichop ga dweche 9 to gipon to mato dhi nyaka dweche 8 dweche 9 kato ka kech koro min dhi nyuole to inwang'o ni kara no osetho koro kar wacho ni nyathi otho min kata nyathi otho nang'o iwacho ni nyathi odok nyo wageno ni wabedo gi nyathi to hawi marach odok koro wan gi dholuo ariyo kanyo wan gi dholuo mar buogo to gi dholuo mar dok kuom nyathi ma ok oneno wang' chieng' kata ok oneno chieng' to tho gi e ich en obuoge to ma oneno onyuol mana sano to tho mana gi sano en odok ok ang'eyo Dr. Geno wache nang'o kuom mar ma nyathi mok oneno wang' chieng' ni men onyuole kosetho wadga chieng' buogo to en achiel kuom dok to onyiso ni nyathino onyuol ka osetho ok en gi ngima to dok to riwo mobuogi to kata mano biro ka ngima to chako tho koro dok no or nywando gi ariyogo kama kano nyathi mayom mobuogi no odok to gi mano nyuol to chako tho bende odok to buogo to mano obiro owuok kosetho mano nyiso ni ok wanyal wacho ni ng'ama rawera kata jaduong' ng'at man teko ne makoro dak e dala ne man gi monde kotho ok nyal wach no dok ok odok pas mana kaka iwinjo nendo janeno mara en ni dholuo mar dok nitiyo godo kuom nyathi mayom nyathi ma onyuol to otho mana sano gi sano kata nyathi ma onyuol ka en wuon osetho koro en wuon sami gole cha to gole mana kosetho koro wan gi dholuo mar buogo koro gimwacho en niya nyathi ni obuogi mano nyathi monyuol kosetho iluongo ni obuogi to gima duong' kuome koro dholuo moriwo gi te en ni odok koro nyathi mayom iluongo ni odok mano tho mare iluongo ni odok to ok luong no tho kata bende mana kaka iwinjo Dr. Geno kod Professor Digolo nolero chande en nyathi machalo kamaendi kane otho kata kane odok to ne ok ywak moro miywak godo ng'ama ng'ongo kata ng'at moro mane osedak e piny ka osedak e bwo piny kane chande en ywak mane bende ji ng'unya to mine bende fiko mana umgi kamano to mano iwacho ni ywak ne rum mana kamano to nikech thothne joluo ne wacho ni nyathi mathin machalo kamano ok onego bed ni ywage mar mondo mi kumodokie cha machielo chak obi oduogi koro ne ok ywage mar mondo mi thuolo no obed mar miyo machielo makoro biro chande mondo bi ochak nyuol machielo kar mane odok chande emomiyo niluongo nodok mana kaka iwinjo no endo
wan gi warga chien kapodok imiya thuolo matin. Nitie kamane mama onyuolo rude. To nyithindo marude gi achiel okwo. Opon to achiel kuom gi otho. Koro achiel moponni mon man ka ngima ni en to koro dhi adhiya nyime gi ngima daktachi kawe to dhi adhiya nyime to motho ni to koro loso mana yik mare. Nyathi ma kamano ok ywagi, mano ne onge liel. Wacho na kata achiel modok no en ok ywagi, onge gima ne time. Nikech mangima cha kod en ka onene gi ng'ata achiel. Yuda achiel. To yuda achiel ok nyal kaw ne ywago moro to ipako no itimo mor mare no pon. Koro ni mano ne ruma kamano. Nikech ok tang' ywak ng'ama ngima kech achiel mangima che kwano ne ochung'ne mamoko mano tho. Ywak ne onge. Aya, wan gi dhulu mar owewa. Owewa ni aparo nyalo wuoye matin. Uno lal emowewa loka kocha. Uno lal emowewa. Mani wuotho mikalo nam ichopo Siaya kia Karachuonyo. To koro wapenjin to Karachuonyo we nadi? Karachuonyo bero Uno lal emowewa. Kocha ande Oriang kanyo buto Oriang school kanyo jaduong' ane emowewa. Owewa ni obe en dholuo manitiyogo manyiso ni ng'ato nindo kata ng'ato tho kata ng'ato odhi onge kore piny to yanda wan kode magik moko duto manyocha timre e gweng'ni en makamonyo chogo kom to koko wanto be ne tie tije moko manyo nyaka nyocha oti to sani koro onge gimoro timore ma duong' kuome onge gimonyalo timo osedhi. Kuro wacho ni jaduong' owewa kata kijana owewa kata ng'at mong'ano owewa no nyiso ni koro ok en kodwa e pinyni. Odhi e piny mawendo. Odhi e piny mawendo. Koro en ng'ama odhi e piny mawendo, odhi e piny makanya jachwech okawe. Otero duoke e piny mawendo. Koro owewa ok wan wanene kendo. Dr. Ogeno. Ana koro sabe mawa. James owewa nyiso ni ng'ato kotho to dhi kamachielo. Buto makoro onge. Mane kaka ne wawacho ni joluo samoro ne gidwa neno ni tho be samoro ji ok tho. To kata ka ng'ato tho to loko do dhi kamachielo. Koro owewa ni chalo gimiwacho ni ng'ato nitie to karwa kama onge. Ma ogdo wacho chomore tir ni no odhi kanye. En yo ma nyiso ni tho to ji ok tho. To oketo ni koro ng'ato ok nyal bedo butu machiegni motim gik mancho timo pile. Bana kamano. Basa janeno mara mana kaka hiwinjo no endo wan gi dholuo ka mar owewa. Dholuo mar owewa ni itiyo godo e lero tho mane. En ni ng'ato owuok e bwo piny kaendi odhi e piny machielo. Tieni e kindwa kae ma koro onge nikech odhi e piny machielo. Koro mano ne bende ne yo mamuol ma joluo ne luongo godo tho. Bas mana kaka hiwinjo no endo nyaparo mga jwang'. Gimora mora man gi chakruok mare bedo kod giko mare nyaka rigno kelo ni kani chenro mara hero dhowa kaka pile mane kelo ni chino ni endi en James Rabala inyalo ni Kwasi Rajabu warga chieng ne wantiere ka endi koda wendo na Dr. Ogeno kod wendo na Professor Digolo ka wangiso ni thot na doga rom ginero ritu masani watude kendo jo manyien mobucha kwa bedo kod chenro machal ge mano. Walk into your favorite Naivas Kilo